mai lungo ni salwo yi panorano kebe do kliunda ngawa nyakwaleda ni nyombo so ka chiel kod Jun nyakwar Job Junior omengo mutim ya dieri kata kineno suchi be suchi le ok berna but it's okay kavani kaka no chwei okebe ba kawuono wadani mondo wawuo a pandemic. We want to talk about the pandemic two pandemic. One pandemic of COVID, which is COVID-19. COVID-19, yeah. And also COVID. No. It is COVID apagochiko. It's alright. COVID apagochiko. And another pandemic is evidence, which is taking down our maize flour, our granaries, and which is taking our granaries down, and our children cannot go on the weather in society. My friend, Kisungu te. Koro mane gimo Kisungu te. Ini Kisungu. Angeyo ba. Awat Kizungu. Wachwa. Let me ask you first. What did you say Jakano? Because give epidemic. Let me ask you first. Let me ask you first. You want to tell me about the epidemic that you are talking about? Are you from Kano or you are from where? I'm not talking about the epidemic. I'm talking about pandemic. English catcher and we know English. Koro the magango bwana wachigi nyalo wacho ni jopiny gi luo bwana winj bwana. Ani gima wacho en gima achiel. Koto sego karachuonyo seriously. To mubunge makarachuonyo owacho ni sano dwa konyowa gi mask. Bangkok manogo ji makendo sani gimotimore sani koth osechwe magik manotimore waneno kaka ute dhi. Mano wawuoyo apart from tuo makoro lichne. Koro wawuoyo koth osebugo dhano seriously. Joma donga nono. Dhano donga nono. Ute moyweya. Ute onge. Yes. Iwinjo. To koro gima litna sana ikan. Mana dwa condemn in strongest terms. Koso karachuonyo. Wakwonga penje. Apenje. Iwe kano weri gi joma gocho ni Wagondo ni koro in jakano. Goi ba. Ana jakano takelo korwa. Okay. Iwinjo. Baba jokano chwega ba. In ma in jibi ang'wen ni. Jokano dakane. Sawa. Para lengo satemna. Kinyalo ling tening bwana kwa bisai bwana. Awuo ko sikia wuo. Uo ling. Uo. Kara wuo. Okay, this motion will be proceed after 2 minutes. Koro wachuru gi mundu awacho mondo koko de promo ginene. This thing. Wacho Kisungu kuko. Wach doluo ma jaluo bro winjo bwana. Wach doluo. Iwinjo? Yes. Gima rach mal sebedo ka kwedi strongest terms possible. Onge kaka jakano koth chwe to ng'ato ka gweno mangima ting'o sufuria iwiye. Kwani gweno to? Gweno kutangu to. Kwani gweno? Gweno ni sufuria kosetho, okaporo ngima. Gweno iwa kobango. To kata gweno ko to iwa ke ng'ama bana. Opana. Donga iwa ke gilak ba. Kwani koru to kaporo ngima kutinga sufuria. Iwinjo. Apenji. Iro wonda ni jokano tingo gweno gi sufuria. Sa iwinjo wacho. Gima notimore marach manyalo wacho en ni gine koth to chwe kamora mora dong man to adi ka koth chwe kamora mora nyikwara mogadwa to gima ng'eni samoro nyalo timore marach en ni oula jamakosa tapenji koth to rach but oula ingi kanyo komonde winjo kiwacho gimoro maber sana ni koth chwe karachuonyo lakini dong mane mutama wueto mask okay madhiaga ni mondo wueto baga corona to ula ga mask ado karachuonyo ba karachuonyo duong wan gi kajira wan gi kajembo malo ginene kaje wan ga diene bwana ngeni okay be nyara wa malo kwani gwen bwana gima inyara the way ka ketag witi sama da luom wan gi chuo nyaka mawego malo kunde mawego polytechnic kai we wawuoye koth makarachuonyo no timo gik madongo to mbunge marwa
wacho ni mondo dhi chwadwa mask kani. Koro penjruok ka penjora ni ang'o mosekethore. Mano ng'ama gochono. Kar chuonyo kanyo idwa loso sana. Koth ma kar chuonyo en koth mar wang' teko. Mano ng'ama gochono. Kendo en koth ma kor sani ok ogojo juo. Ba ling adipo gochono. Iwinjo? Adipo kuno. Wapenja ni wach mask ni no golo gi. Adipo aka. Ni bedi jadu. Bwana adipo gochono. Adipo ma gochono ni donge ba. Adipo ya karachuon. Ana kia adipo ma gochono. Adipo neno walai. Ko ngene chono. Mano MP Manyando karachuon. Adipo kuome. No manyando. Mano Manyando ok owuoyo nyando. Ojo. Wano wuoyo igine ne yawa. Yawa, yani magi inje karachuon. Inje karachuon. Alo shimanga manani. Tape. Kama dhanu we ma serious ngato mokisi. Na dipo gocho ne. Igocho na ngano. Wewe winyo na dipo wachanga. Dakika achiel to winyo na dipo wachanga. Apenji wawa apenji yo marachiel. Ati do timre marachi. Kika mak sim ne. Sim jatelo. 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 Adipo kuome. Itwengo ne. Adipo ganya twengo ne. Adipo mano kelo ni jogi get simu. Ndutu akuma ko na gigi. Agolo ba keta. Kika mak sim jatelo. Lakini jatelo. Jogo tamo mako sim mageni na izine. Anjo se akia gi badwaro kuom jo. Majo yugi. Hivi, majo yugi. Hivi. Majo yugi. Dhano wacho wach ma serious. Ng'ato na dipo ne. Demani jagire MP mambo yugi senga. Gila ni swaga. Wala moso no timu ke du bwana.